Moko kuom MCAs mag kaunti ma Nairobi owuok oko mar kwedo wach ma osebedo kaliekore ni nitiere chenro mar thicho oko gavana mar kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja. E twak margi kod Ramogi TV, jaleg kweth jood bura manok e od bura mar kaunti ma Nairobi Mugambi to kod MCA ma Kileleshwa Robert Alai onyiero weche makamago kaka weche maonge kod tiendgi. Alai kata kamano lieko chenro mar miyo piny owacho mamalo moko kuom migepe mag kaunti ma Nairobi e bwo jatend migao madhi telone kaunti ma Nairobi. Chris Owino kolono wachni. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja sani nyalo luwo tiende mos kendo gamo muya bang' MCAs mag kaunti ma Nairobi kwedo chenro moro amora mar thiche oko e apisi. Weche osebedo ka fuong'ore ni jikon mar City Hall ochwakore kendo Sakaja nie kinda Kuru Gasumbi kamoko kuom MCAs mag kaunti no bende liekore ne oketo kokgi e paro mar golo Sakaja e apisi, wach ma okwed kod MCAs mag UDA kaachiel kod ODM. I'll be lying if I tell you that there are talks and whether City Hall is hot or cold or warm in line with the story about impeachment. I can tell you there is nothing I've heard of that sort. Motion mar paro kata mana andiko mawacho ni onego wagol gavana pok aneno, pok ang'e ng'a move, pok wambe wawinje kaka jomoko winje. E twak mare kod Ramogi TV, jaleg kweth jood bura manok e od bura mar kaunti ma Nairobi Mugambi otweyo dhoge ni onge chenro makamano kendo nyono tiende piny ni chenro moro amora mar golo Sakaja e apisi dhi lwaro okinyi mang'ich. Korka kore, MCA ma Kileleshwa Robert Alai wacho ni MCAs mag Azimio maok e kaunti ma Nairobi nyocha oromo kod Sakaja mar nyise ywak mag jodak ma Nairobi kaachiel kod siemo wang'e. Jotelo koriwore gi jodak mantie Nairobi ka ok mor gi gik matimore. Koro mane momiyo wasebedo piny gi jagavana wanyise ni wan kanye to wadwa dhi kanye, tang'o monego timore mondo wachop kuma wadwa dhieno. To en kaka gavana onego tim ang'o, to wan kaka MCAs onego tim ang'o. E giko juma mokalo, Sakaja ne olimo ogai mar ODM Raila Odinga e dalane ma Bondo, gino mane omiyo jomoko wacho ne odhi ir Raila mondo ores yie mare kuom nimo. Mugambi kata kamano okwedo wachno ka olero ni osiepe kind Raila kod Sakaja ne ochakore chon. Governor Sakaja was the first person to start working with the ODM in his government, and that is immediately after the 2022 elections. And I keep on calling it the first broad-based government, because we shared the government with the ODM, where we have ODM CECs, ODM chief officers. Eko machielo, Robert Alai olieko chenro mar mayo Sakaja moko kuom migepe mag kaunti ma Nairobi kendo keto e bwo jatend migao madhi telo ne kaunti ma Nairobi e bwo sirikal mamalo. Makara jotelo sani share ni onego wabed gi arrangement machalo NMS. En mani kik obed ka NMS assembly obedi ni oversight nyalo timore, lakini gima timore ni Nairobi governor obed kata cabinet member oduogi mondo kata mana sani kata mana Sakaja kane pacha kata mana masewinjo en ni governor masani onego cede some roles, owene a special team mondo roles go obed accomplished through a different framework machalo mar NMS cha, lakini accountable. NMS no can accountable to anybody. Ponono ni chenro makamano bio kete tim ma idhi bedo thuolo mar ariyo mamoko kuom tije mag sirikal mag kaunti ma Nairobi omi sirikal mamalo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Wok gwenge ma